chechgi. To ng'anyo ni un ka kunene, udwa dhi kode nyaka karang'o, to ang'o mudwaro gikone? Gikone ang'o mudwaro? Erokamano. The government of the day osefelwa. Kendo government wani ohero mana jopiny seche ma gidwaro mbulu. To ka giseyudo mbulu, to koro gin wegi magilokre bosses. Yudhe ma koro kombo piny ni. Kendo yudhe mineni barabara go. Gikedo ni megegi, gikedo ni wegegi, gikedo ni PWD, gikedo ni jogo ma are vulnerable, kendo gidwa mondo gikombo piny. For example, ne kaka osiepe mane Ruto miyo tich, ne sungo seche magin go. To giwacho ni utadu, yani ochamo chiembi, ochamo taxes meki, to ng'oki tiendi, to gimitimo onge. Koro, ng'anyo ni wadwa luoko, wadwa safisha piny ni. Ng'anyo ni okbirumo nyaka Kenya bed maler. Kwa mfano, ne wawacho ni waziri gi, donga dhano ne ywak kaka itero gi bunge. Jok moko dhi school, jok man kod bad records, criminal records, jok moko kod integrity, jok magen mana jo siasa, in fact political rejects. To kane wege waloso, mege waloso, Ruto kuno winjogi. Wan koro wamiyo Ruto winjogi. Mara ariyo, wasemiyo Ruto onyo. Okwadwa dialogue. The issues of dialogue are very clear. Need the next time kick out the new mawaziri kidwa kiti office. Hey, integrity clause, values and principles mamekwa. Emilu wabrogom sasa. Bunge nyakwa luok. Bunge takwawe kamae. Nwachu bunge ongo benotiyo ne jopiny okoti ni president ne executive. Kuro jenzi gi jonyuol gi piny mangima. Pod nyaka luok bunge. To ka bunge dwa mondo wawinji gi matin. Gi spedisha weche mege IBC mondo wabed kod commissioners nwach wan gi tich moro mbele ka. Udwa luoko gi na. Tich moro mbele ka. Nyakwa tum recall nwa koche manwa miyo tich bodonji bunge to kuwinjwa. Nyakwa tum recall. To wanyalo mana winjo gi matin. Kopo ni gibende gi joinwa. Awinjo kama ko oro messages ni I'm sorry, please forgive me. Ilikuwa ni milioni 2. Fanya haki. Mokuongo nyaka ukal chik buwa kikisha ni IBC commissioners odonji fees. Nwach ka IBC commissioners odonji fees, wadwa ka ombul ma serious. To ombul no wabro konyo go jonyuolwa manya dier idebe mbele ka. Okay. Mara ariyo. Protest okinyal rumo. Nwach man is the only language ma Ruto ng'eyo. Ruto kia dialogue. Ka Ruto kopo no ng'e dialogue. President William Ruto be no ng'e dialogue. No wacho ni abductions will be a thing of the past in his time. Enforced disappearance will be unheard of. Ngeno kakikao yao. Kusakakao. Abductions pod the mbele. Koro ngiso ni Ruto is a liar that cannot be trusted and only the people power can shape him. Okay. Koro the people power will continue until we make sure we will liberate this country. To katana maloso kain. What makes you think not Bekawa? Because okao journalists, okao doctors, okao student leaders, okao activists, okao bloggers, but katana kokaoji. The spirit is alive. We are committed. To no pay the price.